ariyo nade? Ariyo maber. Amba ariyo maber. Aneni chak iduogo. Achak aduogo nyadichiel kendo. Mondo wachak wawachi mathoth ewi puodho. Mana kaka pile. Ago erokamano kuom bironi. Tageno ni ichopo otena manyocha akoni. Amoso James Rabala. Kata ka Nyajimo Onyuongo kaka niwacho. Kaachiel kod team mar Ramogi staff duto te amoso. Akowo mos. Mos makende akowo. Koro kaka ineno ni nyocha akoni ni nursery osebedo prepared and ready for transplanting. Odong' mana gi 2 weeks. Koro 2 weeks no is enough for me to prepare land, seedbed, mondo obed ready for transplanting. Koro kaka ineno ni an gi jogena gi aneno gi gitiyo. Jogi tiyo. Aneno ka kendo gin gi nguvu sawa sawa. Koro a clear land mondo mi apure. Koro ma ikori ne pure. Aikora ne pure. To owadwa Felix. En ang'o mitiyo godo e pur? Yani e loso puodho kaka bang' beto kaka isebeto puodhoni maber kamani. Kendo aneno ka pod idhi mbele gi bete. En ang'o ma itiyo godo e pur? Nikech wan gi dhok kata katinga wan kodo. Koro mae nanyisi ni en half acre. Half acre atiyoga gi anox plow ma kweru mar dhiang' ema atiyoga godo mondo ati. Though ni ahero tiyoga gi tractor. Tractor atiyo godo kapuro kapuro large scale. Janyisa ni ipuro afuoto. Apuro afuoto. Afuoto season mokalo naneno ka ipuro eka achiel. Macha natiyo gi tinga. Nitiyo gi tinga. Natiyo gi tinga. Koro this time round tiwacho ni koida tiyo gi dhiang'. Atiyo gi dhiang' anox plow. Nikech number 1 ka compare bei mar dhiang' gi mar tinga tractor tinga. Aneno ni mar dhiang' ni is cheap. Ki compare gi mar tinga. Kasto en readily available kumoro amora inya yude. Kata sani apani dhok an godo machiegni. To owadwa Felix. Nakwayo mana inyisa ni to ber mane bang' ka koro isebeto nikech anyalo assume niya dhiang' nyalo biro to puro apura gini kata ok ibeto. Koro ere ber mane mar beto mokwongo ok ipuro bang'e? Mano penjo maber sana. Gimomiyo abeto mokwongo is to remove these weeds. Weeds man kagi adwa ni agolgi e puodho kae. Makoro ka dhiang' obiro to at least onyalo ng'injogi into tiny particles. Sizes mag puodho onyalo bedo into smaller pieces. Koro ing'eni dhiang' puro kuma puro no at least yo maber monyalo ng'inje maber lo koro ng'injore. To dwa wach niya misebeto kamagi ginyalo konyo e mbolea nikech tuo gi tuo to aneno ka kata ka japur mamoko kuonde mosebedo kwa dhiye waneno ka gikawoga motuo gibolo e puodho. Ginya bedo ni gikonyo e fertilizer bende kose? Mano adier. Kose bang' ma tikawogi akawa tiwitogi? Ineno gigi once ni osefwagi kama to gibedo ka. Koro ka dhiang' obiro to puro to odecompose gi obargi to gibedo decompose. Gibedo decompose. Ka gise decompose to mano act as a manyiwa. Obede lo kanyo. Erokamano owadwa Felix. Namba 2 gimomiyo adwa puro kendo. Gimomiyo nyaka pur. Da puro gi kata gi lweta lakini adhi tiyo gi dhiang'. Nikech ma is a small piece of land. Adhi tiyo gi dhiang'. Dhiang' benefit madhi konya godo nikech number 1 ineno ka weeds ng'eny ka. Weeds ng'eny ka nyaka tiek weeds ng'eny ka. Koro weeds gi mondo miyo gibed uprooted ma ok ginyal ti kendo nyaka ati gi dhiang' mondo uproot gi from the ground. Mano ber miyi kata tich mayot mar doyo baadaye. Nikech omiya tich mayot once ni weeds go osebedo uprooted to anyalo kawo a long time kapok achako doyo. To koka puro ka weeds ok obedo removed fully to kawa little time mondo mi achak doyo kendo. Koro owadwa Felix mokalo nwang'iyo wach seedbed kaka ne bedo prepared kendo aneno ka koro this time round nursery bed naneno kit prepare maber kaja season mokalo. Koro gisani bang' kisebeto puothi maler machalo kama idwa kawo thuolo marom nade mondo koro ichak
nini loso bukni magi. Okay. Chak nyaka yor pitho koro. Okay, kasepure to anyalo tieko, it depends with the laborers. Laborers ka nitie to achako immediate. To agombo ni mondo 2 weeks kochopo ni ka jok osebedo ready for planting, yuda kase prepare mase olo mbolea, aseketo bugni maber, makoro akawo seedlings takete e seedbed. Koro kae kasepuro to 1 week, 1 day tachako mana go bugni. Apani ibro biro chieng' mabro puro, imakna kata kwero matin. Nyaka konyi wadwa Felix. Kata go bukni. An abia konyi. Sawa. Koro oriti masani, asingoni mar duogo wadwa Felix. Koro ne joneno marwa kaachiel, japur osesingonwa mar kelonwa chenro machielo e puothe kaka kuseneno, oikore ni mar puro koro. Kata kamano kik idhi mabor, waikonu maber. An Sibuor Liki makelo chenro ni kaka pile, kik idhi mabor. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy G. I'll be cooking up a song for my family. Wadwa Felix. Machiegni kendo e chenro mar pur gi ohala. Bang' kwasekawo yueyo madundo, wachak waduogo kendo. Ageno ni idhi maber, ikaw yueyo ni makende ahinya. An adhi mana e lunch. Okay. Dong mano koro ber ahinya. Ing'eni tich go ok ber ka itiyo gi nono. Jogenagi be aneno gikawo gimoro. Giwacho ni we koro gichak giduogi. Gikonya watiek ka piyo. Wariore gi time. Mano adieri. Okay. Wadwa Felix, kawuono ne in e chenro mar loso kar kamidalo Adwa pidhe alot mar nyisa ni to apart from magi nitie tools mamoko. Okay. Mondo mi clear land ni mobed ma proper, nyaka atiyo gi kweru. Kweru tich ne kae en ni nitiere weeds ma tiendgi obedo deep into the soil. Trunks mag yien, roots mag yien go nitiere mobedo deep into the soil. Koro ka gibedo deep into the soil, beti nyalo ng'ado gi on the stem. Koro kakineno magi, ma ing'eni beti ong'olo on the stem. Koro mondo mi agole fully from the ground, atiyo gi kweru ema chadhe godo kama, achadha kama tagole from the root. Koro wuok gi tiende te. Mano tich kweru. Namba 2, atiyo gi beti. Beti to atiyo afwaya maber. Kaka mano. Nitiere weeds moko ma beti ok nyal tiyo tijgi. Koro mar adek, tool mar adek matiyo godo en ofwacho. Aneno kata ka wuodi ni kijana. Tange matin. Aneno kata ka wuodi ni ma ofwacho. Ma achiel kuom gik matiyogo mondo clear land. Okay. Erokamano, anyalo adhi mbele gi tich. Koro wadwa Felix. Mano koro iikori ne pur, aneno ka iikori ne pur ahinya. Kendo ang'e season ma wang'ni iikori ne ahinya. Ang'e ni ruoth dhi konyi. To weather ma koru koni chalo nade? Momiyo iikori ne pitho season ni, pitho skuma. Ok wanyal rely sana ir koth. Koth ok wanyal rely sana ir. Koth en unreliable kaka wang'e ni ma Muuru. Muuru koth en unreliable, ok inyal rely on koth. Koro an ok anyal rely, gimomiyo ok anyal rely on koth en ni an gi source of water mar pumping. Atiyo ga gi generator. Itiyo gi generator. Okay. Nikech pod wan gi mang'eny mowinjo wakel ne nyikwa Ramogi Ajwang', ne wakwayo thuolo mar kawo kinde matin
mondo waduog e season machielo. Ka kamano wadwa Felix, nadwani mondo inyiswa yore mag tudruok minyalo yudi kod kata kaka namba ni nyis ji koro mondo jong mang nyalo gombo ni mondo oyudre kodi. Okay, namba na en 07 16 78 39 56. Na kwayo ni chaki inwane giken na ile cha. 07 16 78 39 56. Okay. Mane namba na mar Safaricom. Erokamano ahinya. Mana kamano koro mondo jong makelni chenro ni kaka pile en Ansibor Liki. Kik idhi mabor, wato kelni chenro ni yo makende ahinya, orit yo masani.